Nya kormoga jwang ka machegni kamoro moro ma intiere ageno ni odiochienge dhi e yorno makare ka jodin Islam ni gi nyasi odiochieng' ma kawuono mar dhialo Eid ka gi bago nyasi gi kor gwenge duto. Wabro luwo ni mage kendo wakelo ni achiel kachiel e chendo ni mar migago. To mokwongo magi e weche momiyo pek odiochieng' ni ma kawuono. Hii ndio siku ya huruma na ni siku ya kufurahi, na ukiwa unacho usitarajie kwamba mwingine anacho kama wewe. So ukiwa nacho peana. Ukanda jo Islamu bago alama mar giko tweyo mar dwe maler mar Ramadan. The Kenya Defense Forces is the most respected military, not just in Africa, worldwide, because it has always been apolitical and it has remained very, very professional. Jatend DAP-K Eugene Wamalwa onyiso jatend jolweny kod obila mang'weyo maling'ling NIS mondo we donjo e weche siasa. Kwan ji ma osewito ngimagi e piny mar Myanmar kaluwore kod yiengni piny ochopo 1,600 ka riwruok pinje duto UN onyiso luoro e wi nok gige thieth. Machigni nya kuna mga jong nyalo tudri kodwa na mara riade ka uchiel no kada tuta marwa at Ramogi TV KE at James Opondo Senior. Nyinga en James Opondo. Oganda jo Islam mapachoka oriwore gi jo wetegi piny mangima e bago nyasi mar alama mar Eid ma en giko mar dwe maler mar Ramadhana ma en dwe mar 9 e kalenda mar Islam. Ma jo Islam timo kokalo kuom tweyo chiemo, lemo kanyachiel, paro matut koda bedo kanyachiel. Jo Islam e kaunti ma Kisumu, Nakuru, Isiolo e kind mamoko no bago nyasi mar hingo giko mar Ramadhan gi ote mopogore opogore ne piny owacho. Mathurka ka gigoyo erokamano ne Ruoth Nyasaye kuom ritogi e kindego mag tweyo. Hii ndio siku ya huruma na ni siku ya kufurahi, na ukiwa unacho usitarajie kwamba mwingine anacho kama wewe. So ukiwa nacho peana. Tunaomba kuna wale ambao siku ya Ramadhani labda hawakuweza kufunga, walikuwa wagonjwa. Unao Shawali hii, umepatiwa mwezi mzima kufunga zile 6. Mwanzo unaweza kulipa alafu ukafunga zile 6. Kuna tofauti hizi kwenye vitabu. Je, tutosheke na mwezi mmoja wa kimataifa ama kila watu wawe na mwezi wa kwao? Ni tofauti ambayo kwamba inakubalika kwa mtizamo wa Kiislamu. Muhimu tu Waislamu waekeane heshima, wasivunjiane heshima kwa sababu ya tofauti kama hizi. Eid na leo ni siku ya kusaidia kwa wajane, kwa maskini ya aina yote. So tunahimiza Waislamu yote wasaidia jirani hata wasiokuwa Waislamu, ili kwa sherehe ya leo ya Eid sisi yote tuwe pamoja. Ujumbe wangu kwa viongozi wa nchi, hasa Mheshimiwa Rais William Ruto na kiongozi Raila Odinga, kwa sababu sahihi wameshikana, wahakikishe tu ya kwamba ile shughuli ya kutendea nchi haki, kwa sababu kuna ubadhirifu nyingi na dhulma ambayo inaendelea ndani ya nchi hii kuanzia national level up to county level. Oganda mag Islam e kaunti ma Kisumu riwore gi jo wadgi piny mangima dhialo nyasi mar Eid ka giloso skund primar ma highway boma ma Kisumu. Kinde nyasi makamano oganda go omedo kwayo kwe e kindegi mag nyasi mar Eid. Bende jaod bura ma Kisumu Central Joshua Ron mane oyore nyasi makamano okwayo oganda mar konyo joma ochando e kindegi mag nyasi mag Eid mar neno ni gin bende gibedo gi mor. نعبد وإياك نستعين الله إلينا
na amani ndio kitu muhimu, na Uislamu pia inahimiza amani. Ningependa pia kuomba serikali ya Kenya ya kuwa Ramadhani ni mwezi mtukufu na Waislamu wengi hutumia tende. Safari hii tulipata changamoto kidogo. Kuna baadhi ya organizations ya Kiislamu ilichelewa kufanya clearance pale port kwa sababu ya reason one or another. Lakini pia bado tunaomba ya kuwa umoja ya Wakenya ni kitu muhimu sana katika Kenya yetu. Tungeomba serikali pia inapotokezea nafasi za kikazi vile vile wakumbuke vijana ambaye ni Waislamu, kwa sababu sote ni Wakenya. Wasibague kuwa leo ikija jambo yaonekana kuwa pote fulani ndio wanapewa ama dini fulani. Tutoe hizi, inaleta uadui. During these tough economic times, I would want to encourage my brothers and sisters to go out of their way to ensure that we support those of us, those brothers and sisters that are unable to put a meal on their table, especially a day like today. Okay, maro bila Douglas Kanja ukonia pedha maro yudo bila mayande olale piny Haiti pod di nyime. Kanja oloso kinebano reo rekod oganda jo Islam nyasi mar Eid Kardak ma Isili Nairobi. Kanja ukone kanyakla gere uruogo pinje machwalo arita Haiti oseres kuone mag thieth kod somo kanyakla kod pieces mag pinyo wacho makuno mayande kweth jonjore osengwano. Ile fund ambao inasaidia maofisa wetu wale wako mission ile ya Haiti inatolewa na nchi nyingi, Amerika ikiwa moja hiyo nchi. Na ya pili nataka kusema hivi, Amerika haijasimamisha hiyo fund, iko sawa kabisa, na maofisa yetu wanaendelea kukaa vizuri vile wanatakana kukaa. Asante. Kamkunji ni sehemu muhimu sana hapa Nairobi. Ina masoko ya kibiashara kubwa. Ina soko hili kubwa la Isli, ina soko la Kikomba, ina soko la Bama, ina Jua Kali. Na hapa mbali na wakazi wa kila siku, zaidi ya watu 2.5 hivi huwa wanakuja kila siku kufanya biashara au kazi katika eneo hili. Kwa hivyo Kamkunji ni eneo muhimu kiuchumi katika Nairobi hii yetu na katika nchi yetu na hata katika Afrika Mashariki. Kwa hivyo tuna usalama wa kutosha na ametuhakikishia kwamba watatushikilia zaidi. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa kod jaod bura mabumala Jack Wamboka owuok tung' mosuo kod jamadar Charles Kahariri kod jatend migao mar obila mang'wecho Nordin Haji ewi weche manyocha gi wacho mathiro kwedo kata weche mag kwedo sirikal. Wamalwa okone Haji kod Kahariri mondo otegre kod weche siasa kendo ochimre kod tijegi mag apisi, ni mar apisegi ok owinjre odonjre siasa. Gikoni tije jotelo ariyogo oler kod katiba kendo mahino margi en ngiro arita pachoka to ok donjre kod weche siasa. Giloso Webuye County ma Bungoma kama gikoni sirikal nyaka ketie tago maliet ka okaw ting' mar gik ma otimo. Just as politicians have accepted and respected the charge that we will not do politics in the pulpit, we will not do politics inside the church. We want our security chiefs to keep politics out of our security organs. The Kenya Defense Forces is the most respected military, not just in Africa, worldwide, because it has always been apolitical and it has remained very, very professional. Juzi nimeona CDF mkuu wa majeshi akianza kuingilia maneno ya siasa. Wachia siasa sisi bwana. Tunakuheshimu. Jeshi ya Kenya has been very professional for so many years na imeheshimika sana. Wewe ka barracks. Bwana CDF, wewe ka barracks. Rafiki yangu Nurdin Haji, tafadhali nyinyi kaeni kando, sisi tupambane na maneno ya siasa.
Jolup jotend jotije e kar jot mar jotend piny Eliud Owalo odok ne chenro mag piny owacho higni ariyo nyaka ne sirkand Kenya Kwanza kaw loch. Owalo wacho ni okumba mar thieth mar SHA biro konyo jopiny duto mar yudo thieth ka omedo ni midhiero ma okwako okumbano gin mana chiedh nade ma nyaka bedie chak gimoro ka sirkal timo duto mar tieko midhierogo. Hakikisha jo-Kenya duto te ni wadhi maber kaluwore gi mpango mar dongruok kaka ne wachano. Kendo wase rango maber mwang'eyo ni to higni ariyo modong' mbele kae gin mpango mage monego watim. Ne wan gi NHIF, sani koro wan gi gimiluongo ni SHA. SHA sani ni jok mose register SHA gin ji milion karibu 19. Kendo ji osechako yudo thieth. En mani gima nyien, system mara manyien kichake nyaka obedi gi gik moko miluongo ni teething problems at infancy stage, associated with infancy stage. Tabu moko mathindo mag system, samoro yudo ni system ok ti, samoro yudo ni pesa oleo. To bagi eki gik ma wasuluhisha. Kweth jotelo mawuok e gwenge mag Nam Chumbi odok ne okumba manyien mar thieth mar SHA kagiwacho ni okumbano osebedo chenro mag thieth e osiptende mag piny owacho. Kotenegi kod jatend migawo mar tuke Salim Vuria kod jaod bura ma Msambweni Faisal Bada, jotelogo okwedo josiasa ma osebedo ka seyo SHA ahinya jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kagiwacho ni Gachagua ok wach adieri ne jopiny ewi ber mar okumba mar SHA. Vuria okoni onge chenro moro amora mar piny owacho mabiro dong' chien kuom mano onge jatelo moro amora mawinjo wuond jopiny kojiwogi mondo gindikre e bwo okumba mar SHA. Tafadhali Salim Basho, kazi wa Bomani, nikiwa katika memba. Bro, nafikiri kafika mwisho. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusipotoshwe na watu wengine. Haya mambo yote unasikia watu wanasema. Wengine wanalaumu miradi. Mbona walipokuwa ndani ya serikali hawakulaumu? Mbona wakati walikuwa ndani ya serikali walijigamba? Mbona saa hii wapotoshe wananchi? SHA yafanya. Mimi mama alikuwa mgonjwa jana, nilimpeleka hospitali. Kitu ya kwanza ni unaulizwa mama amejisajili SHA. Nikasema nambari yake hii. Kaambua haya basi. Tutakata ile bili ya kitanda. Yasaidia haisaidii? Mimi nimenisaidia na wewe itakusaidia wakati umejisajili. Mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alikuja kwetu, akatuangalia na macho, ana sisi na shida zetu zote, akatuambia hatuwezi pata barabara. Akaja tena akasema SHA ni mbaya. Lakini waziri Mvurya, mimi nilivyoangalia takwimu ya watu ambao wamejisajili na SHA, kaunti namba 1 kwa kusajili SHA ni kaunti ya Nyeri. Kaunti namba 2 ni kaunti ya Kirinyaga. Kaunti namba 3 ni kaunti ya Kiambu. Mimi naomba hizi sarakasi za kusemekana sijui SHA ina nini, tulipeni SHA, niachieni mimi nisukume ile national government pesa zije. Sasa hivi ninavyozungumza, sisi kama kaunti twadai serikali ya kitaifa karibu miezi 3 hatujapata pesa, lakini hospitali bado zaendelea, uzani zinaendelea vivi kwa sababu ya ile pesa ya SHA ikiingia na ile pesa ndogo ambayo twalipa ndio yafanisha huduma za hospitali zinaendelea. Kambi mochung' ne gero meli e pacho ka Kenya Shipyard Limited otiko ondo yedhi auchiel mag lupo koda mag keto arita nam e kaunti ma Siaya. Yedhigo ma ichano chwale dho wedhe mopogore kaunti ma Siaya biro konyo jiwo arita ne jolupo ma osebedo ka kalo ya chiedh nade kod sand mowuok kuom apisas mag piny Uganda. Yedhigo ma bende olos gi lony mar rito alwora apaka ok nyal bago kendo gin kod nyalo mar rito ngima ji ma oidhogi. Jatend migepe Musalia Mudavadi ojiwo jood bura mondo okadh paro mar chik mar choko pach jopiny e chenro mag piny owacho ma otisi ni Public Participation Bill e twech achiel kaka yo mar neno ni chenro mag piny owacho oringo yo makare kendo mayot kolose boma Malindi kinde chiembo
ma odhiambo mar oganda Islam mong'ere kaka Iftar mano chan kod riwruok mar somo kod dongruok ma Malindi. Mudavadi ojiwo wach keto chenro mong'ith kawo pach oganda mondo kik giti gi omenda e yo ma ok ni kare. Otiyo gi thuolono mar jiwo jotelo duto ma pachoka mondo mi osir sirikand manywanda ma koni chiwo thuolo makende mar loso chenro mag dongruok ne oganda jo Kenya duto. Naomba wabunge wapange wapitishe hiyo sheria ya public participation ili tuwe na utaratibu bora kwa mambo ya public participation. Na nilikuwa natoa mfano tu kwamba kwa Department ya Parliamentary Affairs ambayo nasimamia kama Prime Cabinet Secretary, tumeuliza mawizara zote zilete orodha wa legislation agenda yao. Tuko na sheria karibu 700 ambazo wamezipanga ili bunge lijadilie alafu hiyo sheria. Rowere mawuok e kaunti ma Kericho kwayo jatend migawo mar tuke kod weche mag rowere Salim Mvurya mondo mi oluongo mapiyo yiero mar tend duol mar rowere pachoka mong'ere kaka National Youth Council ma osekawo thuolo malach ka giwuoyo e kaunti ma Kericho. Rowere go kotelnegi gi jatend riwruok mar rowere ma Kericho Elkana Mutai gi ng'ur wi deko mar timo yiero makamano mano winjo tim tarik 17 dwe mokalo. Giywak ni bedo maonge jotelo moyier osemiyo gibedo maonge gi ng'at mochung'negi e yo makare, kendo mano osemiyo ok ginyal timo yiero madongo ma mulo ngimagi kod dongruok margi. Rowerego koni dwaro nitiere ahinya mondo otim yiero makamano mondo omi rowere ma pachoka ratiro mar bedo buche kata gi thuolo mar telo e piny owacho. I want to call on the CS, Salim Mvurya, the CS Sports and Youth Affairs. I want to call on him today, and also the CEO, National Youth Council, that is Gloria Wawira. I want to call on them today and request them that we as youth, this is a platform that we are supposed to be using as the young people to echo and to also raise our voices on our grievances that we have as youth. Our National Youth Council elections must happen because it is meant for the youth, and what is meant for the youth must be done and be given to the youth. Sasa tunaomba uongozi kutoka pale juu ya kwamba waweze kufanya kila ambacho kinastahili. Sisi kama vijana tunastahili kuwakilishwa. Na hadi wa sasa hakuna kitu ambacho kinaendelea. Tunaomba rais, iwapo wale ambao walichaguliwa katika kiti hicho hawatashughulikia kile ambacho kinastahili, tunaomba kwamba sisi kama vijana wa Kericho County tunachukua hatamu ya uongozi hadi siku ambapo watawakilisha kutoa ratiba ya kwamba tunaenda kufanya uongozi. The major role of the NYC is to advocate for the youths and champion for the rights of the youth. So we are calling upon the president and the minister to allow us to continue with the election as planned earlier. Thank you. Nya kwa mgajwang adaka oyoma adundo akwa ni kikidhi mabora ote odhuro kae ka osenyisa ne japicha tikatika ni bi wa cham gimoro wadol kumbo mano siepna moro ma jadini Islam nyisa ne japicha gino saikre kendo koro ine mwariti mondo wadole ne jo Islam duto kamoro moro ma untiere akwayo ni Nyasaye mondo med rito tweyo rumo tweyo ni nen keto oganda kanyakla kendo lemo ka jogo bende maonge go kindwa nego bende wakonyogi mondo mi gin bende giyudie gima ginyalo chamo. Mano e thor wach mar tweyo mar Ramadan ka osiepa luongo ni Joja oko kani kaunti mo Mombasa bro dolonwa wach ni kendo choknwa nyasi duto ma otimre e kor gwenge duto. Kikidhi mabor nikech pod wan gi weche mathoth. This
Easter. Experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Jumuisha na Shabiki JetX and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jumuisha na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Riwruog pinje United Nations yangoni nok mar gige thieth rocho chenro mag konyo jodak mayudo midhiero mar yiengni mar piny tich abich mokalo. Moheo dhano 1,600 osewito ngimagi kaluwore kod yiengni mar pinyno mapekne oheo magnitude 7.7 ma midhiero mare ochopo nyaka e pinje mokiewo kode kaka Thailand, piny Bangkok ka ringre mar yie 12 oyudi odhiambo mar odiochieng' manyoro e kar dak ma Mandalay, Myanmar bang' yudo ringre miyo moro kapod ngima ka mamoko tok seche 30 bang' ot lwar e piny no mar Myanmar masani lweny onyoro. National Unity Government oringo kendo oyudo jot e pinje maoko lando ni gichungo lweny kuom jumbe 2 e gwenge ma midhiero mag yiengni mar pinyno okwako. Weche mag tuke ni Kenya no dhi nyime gi manyo midile tuke mag World Masters Athletics Indoor Championships madhi nyime county ma Alashua piny mar Amerika. Eric Maugo no weyo rekod mag pinje mangima kendo loyo midila mar goldi e ng'we